konyogi. Mane momiya explain ka ayango maler kendo alero negi ni kik chand chunygi ni gigo moko ok giwinjo. Gin tek ni giwinjo ni ng'ani kanyicha en tieri ofis to nyichopogo Kenya oneno ni jomoko onego bed jo Kenya kaluwore kura mane gigoyo moko konego bedi. Mano kendo romo mako winjgo wethago nikech nitie jolony. Kata in samuteri e kot lawyer monego understand giko te. In kisenyisa ni ano maka ka jogi no bire oda to gikona na tema achiel ariyo adek to gimaka modong' koro wene experts. Kata jobi winjo koko ni noko riange negi maber olok negi yo gi dholuo. Gin ok gidhi ng'ado bura. Bura idhi ng'ade wabunge ma nyaka winj tie gika te. Gin gimidwaro kuomgi ni to ka wan gi chandruok ma kama gi ng'ani waneno ni watere nyim od bura mondo jo od bura ng'ad buche uyie koso dage. Koro be mano be ok bi tigo kata yud ni gidagi gite gicha pod biro dhi nyime. Public participation onge kamondike ni ka jopiny odagi tok ti. Idwa mani mondo pachgi bendo sum. Ing'e sumo paro. Anyalo sumo pachi tadhi ang'wenyo mana mathine matiyogo modong' aweyo. Samoro be pachi no katiyogo to miya paro machielo manyien. Paro mawendo. Koro mawendo maparo ni ema tiyogo. Pachi cha okonya to katiyo kode. Dhi nyime e wachno yore isewacho makare. Gima dwaro ng'eyo ni ka koro jopiny nyalo ng'eyo ni gin kara ibiro mana sum pachgi tok tigo. Mit kaka moro nitiere motuch e pend chike mamiyo koro japiny onge kod duol ahinya monego bed ni loso ma kochopo gima chal gi impeachment kama to ka odhi osum pache to kwana tamalo moro mar pach japiny ito ni threshold moro nyaka bedie kapok ong'adne ng'ato bura. Ok awacho ni ok tigo. Ok ng'ad go bura. Ibiro sum pach japiny to pache no ok dhi ng'ad go bura nikech namba achiel wawuondre ni koro Homabay ji odhi kowuono 10,000 ing'e ni ng'eny kabisa to giduto gidhi giwacho ni Rigathi nyaka dwe dala 10 go te to jo bunge ka odhi wacho ni Rigathi ok dhi. Ing'e ni gimiyo ok wanyal tiyo gi ji 10,000 ka mokwongo ji mano Homabay mokawo kura gin 300,000 mohewo 10,000 kamano kero chalo opinion poll. Omiyo ok wanyal tiyo to kae to jogi be ok gin jolony. Jopiny ok gin jolony e weche te. Nitie jolony mosekete bunge mopuonjore ng'ado weche od bura. Ma jopiny ge mano dhi oyero ni mae wuodwa mariek manyalo dhi ng'ado wach od bura. Mae wuodwa mariek manyalo dhi yalo nwa od bura. Mae wuodwa mariek manyalo ting'o pachwa to tero nwa od bura. Nuseyiero. Public participation nokel nikech mondo jopiny ong'e gima timore ka ng'ato nigi wach. Kech binyalo ni ji 10,000 modhigo ng'ama winjo tie gigo man gi wach manyalo konyo ni mana ng'ato achiel kata ji ariyo. Mane momiyo na wacho ni public participation is not there to replace any process, any procedure or any authority. Ka it is the authority of the president to fire somebody. Kata ka jopiny osewacho wachgi obiro mana tiyo gi winjo ka giwacho ni ng'ane ta ber to nikech ma tariembe to koseriembe to biro dogo paro jopiny to wacho ni ng'ane ber wamany ng'ama chalo kod yuti. Ok mano pa jopiny otiyo gi rieko kamano to ko ng'ad go bura. En wach ma awacho ni buo katiba manyien koro kotimore mokwongo kendo ang'e ni ji ng'iye machiegni nikech gima kama iwacho ni koko chal set presidents gima koko ibiro bed kitiyo godo. Inyalo yango ne jopiny ni en a political process en weche mag siasa to koso en gigi moro motenre kod chik kuom. Mokwongo gimiluongo ni impeachment kata timore county level kata timore national level en political process. Siasa ni yeye. Legal processes itere court. Kanitiere gimoro manye Rigathi Gachagua timo mo break go law manitie be pod nyalo tere court ma court ma thiche oko. Court pod nyalo thicho ng'ato oko e yoregi. To political process itiyo go nang'o? Itiyo go nikech nitie weche moko matudo gi chik tek. Ok nyatue kamoro. Kato nitiere samoro chiko mi teko mar ng'ado buche moko. Omi teko. Koro onge makosa mikoso king'ado buchego. Ting'ado gi marach. Koro mano iteri e court of public opinion. Court mar public opinion en kora ma jopiny mang'ado ni bura. To jopiny ng'ado ni bura koluwo joma ne giyiero gitere od bura.
koro gir Rigathi ni en political process kikwa wuondre. To emomiyo nitie weche moko mwanyalo wacho ma onge gi evidence ma solid, iluongo ni beyond reasonable doubt, to gi evidence ma circumstantial. Ikoni ng'ane to apani nego ng'ane nikech wayude kuwuok e odno ka lepe otimo remo, omiende gi chilo matin. to ka wang' kot nono to chako ni to samoro omulo ng'ane moketo remo kuome, mani ng'e ni en suspect. To evidence mantie circumstantial. To nitie evidence moro ma solid ma beyond reasonable doubt ma koyudi go to ine mineko ok ginene. E gima watimo kane nitiere timbe moko manyotimo kaka wacho niya ni sirikal ma wantie ni nyaka ung'eno chalo kambi ma joma nogoye kura emane gi shares, jomoko onge go. Mano makosa nikech kichomo article 10 ok dwar discrimination, idwaro inclusivity and equity. Inclusivity tiende ni ng'ato ka ng'ato nyaka gire moro bede sirikandno. Equity en ni nyaka pog ji madwa romore. Upogore gi equality in this way ni kwa pogo gimoro equal tikawo